timo lokruok ne pen chike mar keto tijegi e katiba kaachiel gi miyo gi pok mar omenda kaka imiyo apisi mar jalup jatend piny e sirikal mamalo. Jalup gavana onyiso od bura mar Senate ni mano yo kende mar tieko ywaruok ma kinde ka kinde counties, wach ma okwedi kod riwruok mar governors ma wacho ni okang' ma kamano dhi medo tungni e counties. Jafwambo marwa mar siasa Kristo Wino ni kod mathoth. Piem mar mbi e kind governors kod jolupgi oidho ngas bang' riwruok mar jolup governors nyiso od bura mar Senate ni gidwaro mondo tim lokruok ne pend chik kendo miyo gi teko e tayo chenro mag counties. Kaluwore gi ywaruok ma kinde ka kinde kind governors kod jolupgi, jolup governors koro dwaro mondo ket tijegi e pend chik kendo miyo gi pok mar omenda mana ka sirikal mamalo miyo apisi mar jalup jatend piny pok mar omenda e budget maduong'. It is our humble submission to the committee. When you talk of deputizing, we need clear functions. We need clear guidelines on what is to deputize. We are seeking, let the deputy governors be part of the general administration of the county government. Moko kuom tije ma jolup governors dwaro en tich mar chwoyo kom e committees mag jolup jatend migepe e counties. At the cabinet, there are so many committees, and I'll give an example. Maybe you have something like food security committee, subcommittee. You have some other committees. I can talk about health committees. The deputy governors, most of the deputy governors we have here, their expertise. So what you are saying, this expertise, let these people at least have the authority, or rather the mandate. They can also chair the subcommittees that are running. Once the governor and the deputy governor are elected as a team, immediately after elections, they part ways. And they do not see, say, in some counties, eye to eye. Sometimes even one of them can poison the other. So, Mr. Chair, I realize that we didn't need to heal that lacuna and to see what can be best, what we can give the deputy governors, functions that will enable them to work and to function, and the latitude also to work for the people they represent. Chung' makamano okwed kod riwruok mar governors malero ni okang' mandiko tije jolup governors e katiba dhi kelo piem mar siasa no nyayo gwandruok e counties. The bill could foment more tension in our counties by creating overlapping roles between the governor and the deputy governor, fueling inter-office rivalry. It will create two centers of power. And Chair, part of the problem in our counties also is the nature of our toxic politics from which we are not insulated. Governors neno ni yo maber mar tieko gwandruok makamano en jiwo osiep kod tudruok makare e kind governors kod jolupgi, wach ma oselwedo kod riwruok mar okinde LSK. Wach ma omako dho senators en ni kuom counties duto 47 ma pacho kae, mana counties 5 kende ema onge ywaruok e kind governors kod jolupgi. Jolup governors oramo ni awayo ojogre kod lak kendo nyaka lok pend chik mar miyo gi teko machal kod teko mar jalup jatend piny matimore kinde mar riwruok mar governors. Oramo ni okang' ma kamae dhi kelo ywaruok mapek mar siasa e kind governors kod jolupgi. Jopiny koro keto wang'gi mar neno ni to ng'ano madhi mbalo wang'e mokwongo e kind governors kod jolupgi. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.